ma imbe achiel kuomgi kata ki Nairobi kae tang'e nitie jok marangi kata nyando to wacho ni in wuodwa kama untie kanya achiel kachiel bende iparo ni sani kama nitie ni jotendwa nigi ratiro mar chung' kendo wacho ni mae gima wadwaro kawuok kuom sirkal kosen mana kwaya mano mar pako sirkal ma sani tiyo tiwacho ni nyaka sani ng'ama nigi chiemo e dhoge kikuo otiyo chiemo mondo no aparo ni ngini gimiwacho ne gima gidongere giluongo ni public participation. Public participation nyaka bedi makati support mana sirikal kata nyochugo mana sirikal kata wuonu e president to nyaka itim public participation and mae kama jo Kenya fail. The greatest enemy mar piny Kenya ni jo Kenya. Leaders mwayiero to blame every year, every election cycle. Ok giluar ka gi polo. They're elected by the people. And sometimes kised on political space ni ti understand ni jo piny kiluongo public participation kaka na represent area ma most of the piny jo piny this school. To kiluongo public participation ji ok kal jabich. To samoro jok ma dwaro gimopogore mane ochuni ni kori mobilize gi pesa ni mondi iferi nyaka ji gi pesa ni mondo gidhi giwach pachgi madhi konyo gi development. Nyocha kwa donjo assembly mar Nairobi ni, which is the second biggest parliament after the national parliament, ne waloko nyaka chike mag public participation. Ne wawacho ni for the first time what they accept email, what they accept nyaka Zoom, what they accept ni nyalo oro kata mana gi box number. Chon ne nyaka de physically mi goal pachi ma jineni ma ved recorded gi clerks mag assembly. Sani wawacho ni if people during COVID assembly, senate, national parliament, let's sit through Zoom. Why don't we have opportunity mar jok mantie office ma ok nyabedo gi saa ke samoro timo public participation on a weekday to jogo be samoro nitie gi programs gi magin go office magi tiye. Why don't we allow them to submit their opinions, the needs remotely? Mane waloko still jiokal jabich kang'eny mano kuonde ma ji odhi school. Koro samoro kiluongo kata mana barazas, aparo ni siasa wa or our governance nobedo too hostile ma kata ji obedo detached. The most important seat Kenya ka, especially for the common man, en MCA gi governor. Ta gwenge mang'eny emi yude ni ji okia MCA ne to okia governor ne. Sani Mark Matunga kadwa chung' to bo wacho ni en ochung' MP and above. Ni nyocho wadhi meeting moro nyocho wadhi meeting moro Kilimani ka mar improving housing mar improving housing mar police. Ng'ato nochung' bathe kanyo mokonwa ni ok onyal interact an aspirant gi ng'at miluongo ni MCA. Ando nyisi gi mentality mar jo Kenya. While especially in urban centers, especially in city counties, the most important seat, get MCA negative all function, for your own convenience, nde cholos na de town ka. Do MP deal managi highways kende. Nde cholos na de town kai. To nde chege, how do you interact, how do you move transport ni from office to work to office, from your kamidake nyake chiro. Chimo michamo akanye, ngao puodhe, to pedhe nade piny kacha. Be oluore gi chike, hotel midhie cha, ba mantie residential area cha, operate within the law. Gik mang'eny are more devolved. Tiyudo ka seche mang'eny jo Kenya wacho ni that is too junior for my engagement level. I wish you would change their mind. Need the most important seat. Kada mana grassroots kai, kada mana ker ka nyoja kero moko koro Nairobi ka. Tiyudo ni jok mado support obedo detached from. Wana no development delegations miluongo madonjo state house. To nge chieng miwinjo ko luongo MCAs ma Nairobi ka ne otemo tiyo. Ndalo mane NMS ntie. To NMS ngi gimi NMS ne tiyo mane nyalo loko wang Nairobi. NMS ne loko wang Nairobi ngechi ng'at mane luongo ni General Badi was sitting in the cabinet. He was sitting in the cabinet. How do you have the governor of Nairobi obeyed independent
but it doesn't align with the national government. Inemi run capital city. To capital city ni compare the economic size. It is bigger than the 30 bottom counties combined. How do you leave it? How does it become ni political parties? Be nomination. Get the discard jok magi paroni koro okone go beni chung kamora mora. Iwachoni mago koro we wadi ruru wamigi nomination mag capital cities mag MCAs. Don't want stagnate growth. Getting inspiration mar kata Turkana wuok Nairobi ka. Karaman assembly makuchocho wuok Nairobi ka. Koro basari wa manugweni ado wacho ni basari nyaka dong mana kaka entie no. Mane kaka inano governor poge no. Getting jo Kenya ka trust leaders gi. Inano gimo miyo sani nitie tunguni e piny ka. Getting at miluongo ni governor gi president ji oko trust. Mino kata kidhi timo survey ma piny ka. Jo Kenya mang'eny majority bo wacho ni CDF nyaka dong. Nkech ogi trust ni ngat ma dhi bedo president cha. Wang kose bedo president to development mar gero gik matino tindo manyocha CDF timogi bro timore. Koro sani kinyiso wani ima MP, ima MCA, ima governor basari. Ni miye ng'ata chiel ni en moa ne piny ka. Ipogenare. Onge ng'abo trust gino. Jok piny bodong' mana arrangement masani. Erokamano ahinya Mheshimiwa Robert Alai.